Irio nade jahera mar penje laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Macha ichendo ni Nandutho Otieno en ga morna mar bedo kod odiechieng' wagombaka wapuonjore kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Yena mondo mi warwak wendo wa studio odiechieng' ma kawuono bonyiso ni nyinge nga en wuod kanye olonye weche mage aeto en emomiyo watwak wa makawuono. Machiegni penje laktar. Erokamano ahinya Ruth. Koran nyinga iluongo ni Eric Ouma, ajasa kwa mawendo. To alonye yore mag yueyo iluongo ni respiratory. Mane tich matiyo Nairobi ka. Koro an qualification mara an iluonga ni respiratory physiotherapist. Koro an akonyo jotuo man gi tuoche mag yueyo. Kamano. Moro kapok wadonje twak odiechieng' ma kawuono. Iwacho ni lony ni maduong' en respiratory? Respiratory physiotherapy. Maen? Yes. Maen matine ni an adil gi joma komanta tiyo gi jotuo man gi shida mag yueyo. Koro nitie shida mag yueyo watiyo gi rehabilitation majorly mantiere. Koro make sure ni joma nigi shida mar yueyo oduogo maber, ochango maber, makendo koro ginyalo dok e tich mane gitiyo kane pok giyudo shida ni. Erokamano ahinya nikech ilonye weche mag yor yueyo kata respiratory system nyakwara Mugia Jwanga yueyo kapono kinyal yueyo maber okang'eyo ka ng'ato nyalo bedo kod ngima makare to kapara to wantiere kod funi mang'eny gik mang'eny mamiyo ng'ato nyalo yueyo makare. Moro kapok wadonje twak odiechieng' ma kawuono wadwa ng'iyane kaka ng'ato dende chala system ne mar yueyo chakre ume nyaka ochopa e fuoni mopogore opogore kaka oboene kanyo. Donge daktari? Kaeto kaka wadonje chandruok ni chandruok chal nade to chandruok en mane. Wantiere kod wadhi bedo kod picha moro maber mokalo to kapok wabedo kod picha no daktari seche ma ng'ato yueyo muya donjo gi e um kaeto koro seche ma ng'ato yueyo muya donjo gi e um. Koro umi kae nitiere gi yier matindo tindo. Maka muya ni odonje umi to yiergo kani yueyo muya marach man gi wanyalo kacho ni yugi mantie muya. Koro yiergo mako yugi kaka buruburu. Samoro intie ka iro kamitede gi iro koro irogo. Koro nini matin go mako gigo. Kose mako to kendo be waluongo ni omoscha. Oketo pi moko matin e muya miyueyo cha. Makoro kiyueyo to muya cha koro kadonjo obo to donjo maler. Koro bang' mano ka muya no osekadhe umi ka to koro donje duondi. Koro kose donje duondi to odonje obo. Koro obo kanyo kose donje tema koro muya ni koro donje e remo nikech kanyo koro remo kawe muya. Ka muya obero kete remo to golo muya marach e remo okete obo to koro yueyo oko. Kamano. Mano e kaka yor yueyo chal nyakwara Mugia Jwanga wantiere kod picha moro ka onyise maber mokalo kaeto bende wadwa donje twak achiel daktari. Dobe ni ma e gima itemo pimonwa kotende kod kaka dhano yueyo? Yes, ma e gima temo pimo. Koro en mana ni ume moko aketo kae. Koro mochakore gi e duol. Koro maybe anyalo chung' mondo apime. Koro ka iseyueyo ma muya ogik ka e ng'uti ka koro mano wan ka. Koro kaso muya ni donje e duol. Kose donje e duol to koro pogore nikech obo pogore ariyo. Nitie ma koka cham gi koka chich. Koro donjo ma koka cham gi koka chich. Kose donjo kasto koro donjo e obo. Kose donjo e obo to koro obo ka ema koro kawo muya maber moluongo ni oxygen cha kete remo to golo muya marach maluongo ni carbon dioxide cha yueyo oko e umi. Koro wadonje twak wa makawuono. Mano ne pod wang'iyo kaka system no chala, kaka system no tiyo, kaka ng'ato yueyo. Koro kano king'eyo ni tiji yier matindo tinde umi no tije en ang'o, en mar mako buru kachiel kod chilo mopogore opogore manyalo bedo ni yueyo seche mani yueyo cha mondo mi kik ochop ei system kata ei oboye kod kuonde makamago. Wawinjo ga weche mag athung'a mar asma. Daktari. Yes. Ma en ang'o? Koro athung'a mar asma en tuo ma ng'ato yudo. Koro en tiende ariyo. Koro inyalo nyuoli kode. Mako nyathi konyuol to inyuolo kode. Koro kiyudo kamano tiyudo ni janyuol achiel nigi shida ni. Koro konyuole to nyuolo go nyathi. Mar ariyo ng'ato bende nyalo yude e kor dongo. Onyalo yudo athung'a ni e kor dongo. Koro athung'a mar asma ni en oketho bugni matindo matero muya e obo. Emoketho. Koro keto bugni ka kuot kaka ineno ka picha moket kane. Koro keto bugni ka kuot. Koro ka bugni kosekuot to koro yudo ni kara hotogoro ma koro tero muya cha koro bedo mathin sana. Koro ka ng'ato koro otemo yueyo lakini muya cha ok donjne maber. Mane shida mar athung'a ni.
Koro yudo ni athung'a mar asma ni nitie gik makele. Okay? Majorly yudo ni ka samintiere to kata no nyuoli gi athung'a mar asma ni, gimoro luongo ni attack. Kapok attack ni obiro, nitie gik makele. Koro inyalo gik makele kaka iro nyalo kele, buru nyalo kele, koyo nyalo kele, liet mang'eny be nyalo kele. To be moro be nitie gima luongo ni exercise induced asthma or exercise induced bronchoconstriction. Mido ni koro kitimo ng'ata kodhi otimo tizi matin ja asthma ni to kendo koro thung sana koro koywe owinjo ka koro koywe mano luongo ni exercise induced asthma kata exercise induced bronchoconstriction. Moro kapok adok chien nadwa ni mondo mi abie mano bang'e matin to kata kamano nikech isekele exercise induced ni koro temo nyiso ni jogo mantiere kod athung'a mar asthma onego bed ni exercise nikech onyalo induce asthma ni onego bed ni koro gi play safe maka ji ringo ka nyithindo ringo to en ok oringi an ja asthma koso onego bed ni matubet nang'o. Mano gima timore ga lakini ok owinjo ber kamano. Iyudo ni ka in gi asthma wantie gima waluongo ni stable asthma. Stable asthma en ni ing'eyo pattern gima kelo manyalo ka iwinjo kichako thung ting'eyo ni ada bedo gi attack. Okay? Koro nitie yath mibedogo mitiyogo. Koro yadhni kitiyogo maber to kata ka ja asthma kata nyathi mar ja asthma tuga dhi tugo maber gi nyithindo wetene maonge gi shida moro amora. To ka asthma ni ok obedo control maber to mano mido ka koro kelo shida maka nyathi otugo matin ja asthma kotugo matin to koro chako thung. Kasto be mar ariyo gima bende wawacho ni be samoro nyalo kelo gima luongo ni attack samo ng'ama nigi asthma en ka koyo ng'ich ahinya kata ka liet nitie ahinya. Koro ka liet nitie ahinya ka ng'ato yweyo muya moluongo ni dry air to kendo mano be kelo ga tugo ga asthma. Koro ne samoro kata ka nyathi dwa tugo to en gokinyi ahinya to seche ginya kwere ni baba sani ok winji tugi we chieng' ogo piny matin. To be kodwa tugo saa 7 ma koro chieng' kech ahinya cha be koro ok ber kodgi. Yes. Wawinjo ga gimoro ni managing kata i-manage athung'a ni samoro nyathi nitiere kode kata in ng'ama ng'ogo intiere kode ti manage odwa chalo kod rehabilitation mag fuoni mopogore opogore mag del koso ma ato koro ki manage ang'o mitemo timo ne oboeni mondo mi iyud kaka inyalo yweyo yo makare. Koro manage wan gi manage ting' ariyo. Mokwongo en yath mifito mimiyo ng'ato inhaler ma ng'ato tiyogo. Okay? Mar ariyo en rehabilitation maluongo ni pulmonary rehabilitation kwa dhi management. Koro kachako gi yath mitiyogo nating'o moro kae. Koro ka ja asthma yudo ka ginimiyo gi blue inhaler ma gin go magitiyogo. Ja asthma ng'eny yudo ka nigo. Lakini king'iyo pinje molony wacho kata rehabilitation in terms of rehabilitation wacho ni ja asthma ok owinjo mi blue inhaler ka en ng'ama ng'ongo chakre higni 18 kadhi mbele. Ok owinjo ti gi blue inhaler. Owinjo ti gi inhaler ma pink kama, nitie be ma purple kama, nitie be ma pink, to nitie gi moro ma light green owinjo gitigo. Ma blue inhaler cha ok owinjo gitigo. Gimomiyo wacho kamano en niya blue inhaler cha oting'o mana yath achiel mwaluongo ni salbutamol kende moting'e iye. To salbutamol ni kidhi e dho ngere wacho ni en short acting bronchodilator. Mane tini otiyo kuom saa matin kabisa. Okay? Makoro kitiyo kode to dwani ti kode mang'eny ahinya. To kendo kitiyo kode mang'eny ahinya to koro ketho system magi mag del. Ok winji ti kode mang'eny. Okay? Koro ma ema bedo recommended. Koro ma yudo ni en gin yedhe ariyo moket tieng' achiel. Koro wan gi bronchodilator moluongo ni formoterol mitiyogo ahinya. Kasto wan gi moro miluongo ni corticosteroid. Corticosteroid kani paro sama nwawuoyo cha nawacho ni asthma kelo bugni matero muya ka bedo mathin keto gi kuot. Yes, koro kanyo tin. Koro ni corticosteroid cha tije en keto ineno ka wan gi muscles ka moting'o maloso kar bugoni. Koro oketo muscles ka relax. Koro giwere. Koro ka giwere to koro bugo matero muya ni yaore. Kasto mar ariyo bronchodilator cha en tije en yaw bur. Koro en oyaw bur otiyo gi muscles matindo mantie kagi to koro yawe. Koro iyudo ni ka ng'ato tiyo gi gi inhaler ni moting'o formoterol gi corticosteroid to koro iyudo ni koro oyweyo maber. Koro bugni matero muya ka yaore maber.
moloyo ka ng'ato tiyo gi blue inhaler. Blue inhaler samoro imiyo ga jotuo wacho ni reliever. Wan gi tienge ariyo. Koro nitie reliever en matin sama ibedo ka takcha. Tinyalo tiyo kode. Kasto wantie gi maintenance. Maintenance en ni inyalo nyisi ka daktari wasepimi wang'iyo kaka itiyo kode, to wanya nyisi ni okay, inhaler ni itiyo go okinyi godhiambo kata gokinyi kende. Koro en maintenance. Koro ni sani wakwero jotuo ahinya kata jotuo maseno wakwero gi ahinya ni blue inhaler ka yudego mano waketo kando, wamiye inhaler mowinjo tigo maber. Yes. Koro mano part mokwongo. Mar ariyo en rehabilitation. Iyudo ni sama ng'ato nigi shida mar asthma ni, muya madonjo bo bedo matin nikech bugni ka koro diyore. Muya kosebedo matin to koro iyudo ni ng'ato koro chako bedo gi shida mar yweyo, koro kata koyweyo to gamo yweyo, kore be koro liyo, gik moko ainago. Kasto kotimore kamano, to idel ka muscles ma gini ketho ahinya en magie mag bamgi. Magi moketho ahinya. Koro iyudo ka muscle kosebedo mayot to kendo koro kata chung' ok inyal chung' maber, kata wuotho ok inyal wuotho maber. Koro kwa timo ni pulmonary rehabilitation ni, to muscles gi watiye ahinya, koro bedo gi nguvu maber. Kasto be king'iyo, iyudo ni kata samoro del kata ka king'iyo remo wantie gimoro maluongo ni partial pressure mar oxygen. Mari ni pressure mar oxygen mantie remo. Iyudo ni about 60 nitie remo to onge gima gitimo, en wuotho e remo maonge gima otimo. Koro pulmonary rehabilitation cha be koro keto muscles ma kibero sensitive, ma koro kata muya moro mane oxygen, partial pressure mar oxygen mane tiyo mane ringo nono maonge gima timo cha koro chako tich. Koro jatuo man gi asthma koro gamo yweyo cha koro rumo, koro en ng'ama nyalo wuotho, en ng'ama nyalo timo exercise, en ng'ama nyalo dok e tije manotimo cha. Kamano. En athung'a mar asthma Nyakwar Mugia Jwang'a. Samoro intiere kod athung'a ni kata intiere kod nyathi kata intiere kod watni moro mantiere kod chandruok ni, emomiyo wantiere kod chenro ni mondo imed ng'eyo mathoth, understand ni chandruok ni en chandruok to ang'o gini manyalo trigger. Wayudo kacha ni ka koyo ng'ich ahinya, ka intiere kama buru ng'enye, kata ka piny liet ahinya, mago gin moko kuom gigo manyalo trigger. Daher mondo mwamula ne picha ni mana matin Nyakwar Mugia Jwang'a ka wang'iyo hotogero matero muya e yobo. Wantiere kod mantiere buta ka ani ma iwacho kacha ni en normal airway. Tede ni en oyawore maber, yudo ka muscles mag hotogorogo bende o relax maber, koro muya nyalo kalo mang'eny kaka dwarore mondo mi odonji obo. Kose donji obo to dhi chopo e fuoni mopogore opogore. Kaeto picha mar ariyo wantiere kod asthmatic airway. Tede ni ma akoro jatuo ni nitiere kod athung'a mar asthma. King'iyo daktari, kwang'iyo ineno ka okuot maiso ni muya madhi donjo ka bende tin. Kaeto asthmatic airway during attack. Koro gima daher mondo mi donje ka wantiere kod attack kod asthmatic airway. Awinjo kisewinjo isewacho attack. Mulna attack kako pogore kod ki asthmatic airway mapile ni. Koro kaka no wacho koro ja asthma iyudo ni kanyo sikut koro odong matin. Koro en ng'ama nigi asthma lakini onge gi attack, en ng'ama dhi wuotho, timo tijene, owinjo ko wuoyo maber. Kasto ndalo koro ka in gi attack iyudo ni koro inflammation mane wakuot mane wacho koro medore, koro kuot ahinya. Koro kuot ahinya to koro bugo cha bedo mamiyore ahinya. Koro do seche go ng'ato kore liyo, ogamo muya bedo, owinjo ka koro gamo muya, samoro yweyo be koro tek. To gima kele nikech iyudo ni gima koro kelo attack ni kaka no wacho cha gimoro mabe samoro be anyalo medo kanya ni ndalo ma ji ochomo keyo pollen grains be nyalo miyo ng'ato bedo ga attack ni. Kasi nyado ni samoro be jomoko nigi allergy, kaka iyudo ni ng'ato ka pako kalo bute to koro chako ger. Ka en ng'at man gi asthma, mano be koro kelo ni attack, nyalo miyo bed ga attack. Kwa duogo ka koro ni ma sani ng'ama nigi attack ma koro attack matinde ni koro muscles mane airway gi koro kuot ahinya, koro bugu cho bedo mathin ahinya. Koro ka imido ni koro ng'at ma nigi attack ni sani koro koywe maber, ogamo muya, kore liyo, owinjo kothung', onyalo kata gore piny kodhi matek ahinya. Koro sama in gi attack ni wach ni sani ma koro itiyo gi inhaler ni cha mano micha. Matini ja asthma, ka in gi asthma to inhaler ni cha iwuotho go chalo kibeti. En kibeti miwuotho go mok inyaweyo kamoro. Nikech kia sama attack cha dhi biro, koro winji wuoth kode seche te. Koro sani itiyo gi yath. Sami itiyo gi yath ka
jatuo ma wacho ni ng'ato mani dala pok oyudo inhaler mane wawacho ka pod en gi blue inhaler cha to chik wacho ni uji ti kode sechego bang' seconds 60 matin dakika ka dakika itiyo gi inhaler cha iketo yath mondo yaw kori nikech macha koro en mana bronchodilator kende koro yaw mana kori kende. Okay, koro ing'e ni inflammation ni kuotni to pod nitiere pod ni kanyo pok itiyo gi pok imiye yath mar kuot cha koro kuot cha pod nitie lakini inhaler cha koro yaw kori matin ka en gi blue inhaler cha. Ka ng'ama oseng'iewo makoro nowacho ni nigi corticosteroid gi bronchodilator koro itiyogo every 3 minutes dakika adek itiyo kode nyaka iwinj ka koro yawre maber koro fuong'ore maber kamano. Nyaka kamwa gikeno dibede kod penjo moro amora madiher penjo daktari marwa namba mar SMS en 23600. Daktari ka waduogo to wabo kawo ote machuok to wamedo sudo koda twagni e okang' kata ong'ala machielo. Kik idhi mabor nyakora Ramogi Ajwang' kik isudi nikech kidieny mar ariyo ni en kidieny madwani kik bayi omiyo kik idhi mabor kata matin. Have to mean cutting corners. Citizen Duka brings you affordable essentials and quality daily products you can trust. All you need to do is WhatsApp us your shopping list to 0710 487 and we deliver. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Oken mana gima wachamo kende en sigana tim mapile nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wan. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miloma mar chak. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek saa 2 okinyi kik bayi. Ang'o mabotimore ka Vishal ni biro wacho ne nitie diera te? Ritane! Pile ng'ama dichuo nyaka bed kama jaode nitiere. Ang'o? To dongi jaode ni kae. Koro ini dwa dhi kanye? Wan wadwaro ni gisani ibed Rajiv nikech niti. Samora mora miromo gi niti, in timri mana ka in Rajiv, to bende in jaod pari. An aserito ahinya odiochieng' ma in gi Rajiv biro duogore. To ne machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Ne wang'iyo kacha gigo ma samoro nyalo miyo hotogoro mar yor muya ni kuoti pimonwa kacha ni yamo samoro diere ma ji keyo wino mar bando samoro buru mang'eny kod weche makamago. Tiyudo ni e gwengewa to thothne watedo kod iro, watedo kod maka, watedo kod yien, to bende wantiere e puothe ma bende gigi timore. Ere kaka rehabilitation ni nyalo konyo mondo mi ng'ato kata doko ni odak kuondegi to ok ni osiko bedo ga tak sate odago ngima makare kendo tiyo tijene kaka dwarore. Koro iyudo ni gima watimo wanyiso jatuo mondo ng'e ka odhi bedo gi attack mondo ti gi yath. Mar ariyo be wamiyo jatuo yath maber mowinjo tigo. Mar adek en wamiyo ng'ato iluongo ni wamiyo ng'ato chat kama ondike. Koro opimo kaka muya wuok obone to ndiko pile. Koro kondiko pile to iyudo ni koro ndiko peak flow to ndiko keto peak flow chart. Koro iyudo ni koro pimo to ng'eyo kaka kore chalo. Koro peak flow ni otiyo kode godhiambo, opime godhiambo to opime gokinyi kapok otiyo gi yath to ng'eyo. Mar ariyo
sama ng'ato nigi asma be wapuonje ni kik obed kar buru mang'eny kata kik obed kama iro nitie mang'eny kata kik obed kama ndalo mikeyo cha to wino kik obed kama wino nitie. Tiyudo ni samoro ng'ato mani tich mutiyo dala cha koro ere kaka onyalo dak kode. Koro gima nyiso ni samoro wamiyi mask moko manirwako ndalo corona ka. Maska gibeyo sana. Koro nyiso jatuo ni koro in koro rwak mask ni sami dhi e puodho mondo buru mang'eny ka kik yue mondo mi attack. Yes. Antiere kod penjo mopogore opogore ka ayiena mondo mwakaw penjogi kae to kaka wamedo sudo te kaka imedo duoko penji medo puonjo oganda. Nyakwara Mugia Jwang line mar SMS en 23600 penja laktar. Antiere kod Cindy nitiere gwenge mag Migori, owacho kacha ni nitiere en asthmatic tende nitiere kod athung'a mar asmani. Daher penjo laktar ka Franol e yath makare mogik nikech owacho kacha ni en not tame ni mondo mi kik oti kod inhaler. Kanyo bende daher mondo mi apenji ni to nitiere jok moko mitamo ni kik ti kod inhaler. Tinyalo tami ni kik iti gi inhaler nikech ang'o? Ponono ni otami alternative nyalo bedo ang'o ka entiere kuonde ma nyalo bedo kod attack? Inhaler gima nyalo tamo ng'ato tiyogo, mwanyalo kwero ng'ato ni kik tigo, gin joma nigi tuoche mag adundo. Koro tuo mar adundo ni yudo ni sami tiyo gi inhaler cha, side effect mar inhaler achiel en otero adundo koro gocho matek. Koro ni ka ng'ani ga shida mar adundo cha to koro nyalo kelo shida mang'eny. Lakini gima ng'ato man gi asma mosepimo yudi nigi asma nyaka ti gi inhaler mondo konye. Koro ni ka ng'ato nigi tuo mar adundo cha to kinyalo paro na wuoye blue inhaler kata salbutamol cha. Koro en mwakete kando nikech to koro kober gi joma nigi tuo mar adundo ni. Koro en mwakete kando to koro wami inhaler maber minyalo tiyo go manyalo konyi maber. Kasto mar ariyo be samoro wanyalo miyo ng'ato nebulizer. Nebulizer watiyo gi yedhe mopogore opogore. Gin ga wanyalo tiyo gi mwana wacho ni corticosteroid chama koro keto muscles ka bedo mayom koro miyo muya kadho mayom. Koro wanyalo ng'iyo jatuo, watimo ni assessment, wange ni asma mare chalo nade, to yath mane monyalo tiyogo maber manyalo konye. Lakini blue inhaler ni to wagole joma dongo mosi chopo higni 18 kadhi mbele. Yes. Koro Cindy kanyalo duoke mana machuok en ni akene no pime nade to wanyalo wuoyo mondo wang'e no pime nade mondo wang'e ni yath mane manyalo tiyogo maber manyalo konye. Yes. Wantiere kod jonyuol nikech ilonye weche mag rehabilitation wantiere kod jonyuol ma samoro nyithindgi ohero weche mag sports to nyathi struggle kata chandore seche modwa ni odonje sports go weche mag wheezing, duol mawuok e kore koyweyo cha. En yore mag rehabilitation kata ang'o ma dinyis jonyuol gi mondo mi gitim mondo mi gima nyathiri bendo dhi nyime kata odoko ni en asthmatic. Kamano. Koro jonyuol man gi nyithindo mag asma gima nyalo nyiso gimachuok ni en gima nyathi nyalo dok e tugo kaka notugo, nyalo timo activities maber. Lakini kapok odhi activities, wamiye yath to watimo ne gima iluongo ni pulmonary rehabilitation. Kaka na wacho pulmonary rehabilitation cha ong'iyo muscles maber to loso muscles makoro tiyo maber. Okay? Kwasetimo mano to wakete yath maber motiyogo. Kwaseketo mano to wanyiso ga ni nyathi kadhi tugo, kapok ochako tugo gimoro dakika 15 kata 30 mi inhaler cha otigo. Kosetiyo gi inhaler cha to koro dhi otugi. Lakini kik otugi sama koyo ng'ich ahinya. Kata kik otugi sama liet ng'eny ahinya. Mano kende mwakete restriction. Lakini owinjo koro tuga seche moko gitu owinjo tuga maber. Kendo iyudo ni kotim ne rehabilitation to miye yath maber to wapuonje kaka idak gi asma. Iyudo ni koro nyathi tugo kendo nyalo tugo gi nyithindo ma nie age ne no maber maonge shida moro amora. Koro iyudo ka nyathini dongo kaka nyithindo mamoko kata even ni en gi asma. Kamano. Puonje kaka nyalo dak kod asma. Ma kiwacho ma daktari to tiende ni ong'eyo ni seche ma piny ng'ich ahinya ok otugi, seche ma piny liet ahinya ok otugi, seche ma diere ma bando golo wino thothne mondo mi otem bedo mabor kod puothe bando onyalo rwako mask ka dwarore kod tiyo kod yath. Kopogore kod mano rehabilitation magi kendo ma utimo. Koro koro rehabilitation mwetimo en mana mwaluongo ni pulmonary rehabilitation. Koro pulmonary rehabilitation kibire en tienge adek. Mokwongo en puonj. Koro wapuonjo jatuo kaka owinjo ti gi yadhe, kaka owinjo ng'e kobe dhi bedo gatak, kaka owinjo ritre maber ka en dala kocha. Mar ariyo, koro pulmonary rehabilitation opogore. Mar ariyo en exercise. Koro nitie exercise mwamiyo ja asma mokotimo maber
to exercise no poge ariyo, nitie mar mang'iyo bo makoro keto bo nitiyo maber to gi exercise mamiyo koro del bedo gi ngufu. Koro magi kitimo pulmonary rehabilitation ni to koro iyudo ni boni koro waketo boni koro tiyo maber ahinya, kasto muscles ni be koro tiyo maber ahinya, koro iyudo ni kara shida mar oxygen cha koro bedo ni piny ahinya, koro inyalo tiyo tijeni, inyalo ka nyathi tugo nyalo dhi tugo, ka ng'ongo nyalo dok e tijeni mano tiyo chon ka maonge gi shida moro amora. Yes. Nikech chandruok mar asma en gima ng'ato bedo ga godo kuom, wanyalo wacho ni ngimane te, tiende ni rehabilitation ni ibiro time kuom ndalo duto te ma ngima ng'ato kosipuonje dichiel to koro biro ng'eyo kaka odak, mak mana koneno lokruok e koduogo, koneno lokruok kaka mage. Koro rehabilitation ni oringo ga bang' onya kawo dwe achiel kata dweche ariyo luwore gi kaka jatuo chalo. Kasto kosetimo kamano to wa discharge, koro wakone wapuonje kaka otiyo, kaka onyalo bedo gi asma. To koyudo ni koro asma, nikech ng'eni asma waluongo ni en progressive, en gima ok wanyal thiedho, manyalo miyi yath mathiedhe. To bende asma ni kokirito maber onyalo develop, koro odhi tuo moro manyicha wacho mar luongo ni mar obo mowacho ni COPD cha. Koro onyalo develop, odonjo obedo COPD. Koro kisetimo rehabilitation ni wasipuonji kaka idak gi asma, tisedhi dala, tiyudo ni samoro koro isiki bedo mana gatak, koro isiko thung'a thung'a. Owinjo kineno shida go to koro iduogo kendo, to wang'iyo ni isetibedo kitiyo gi yath maromo nade, to shida gi obiro nikech ang'o makelogi. Mar ariyo, wamiyo ga ng'ato chat, kaka nawacho cha, kamondike, mopime, koro gokinyi, peak flow, opimogo, oyueyo gi peak flow ni gokinyi, to ndiko value, kaka value maen. Peak flow ni pimo muya manie kor jatuo, mondo ng'i ni muya ni odhi piny koso dhi malo. Koneno kopimo to muya ni dok piny, mano nyise ni attack biro, owinjo bi onenwa. Yes. Kata en owuon koro kong'iyo to neno ni muya nyoro, my peak flow mana wuoye. Koro muya nyoro na tiyogo, to nyoro na yueyo gima nan 200. Godhiamba yueyo an 250. Lakini kawuono yueyo an 100. To wacho ni 100 ni tin ahinya, nitie gima timore. Kaso peak flow ni yueyo didek. Tikaw maber e didek go, mang'eny e didek go. Koro kiyueyo didek, tiyudo ka mokwongo ne in 150, mar ariyo in 200, mar adek in 250. Koro 250 ne mindiko. Mane best mari. Kasto ipimo godhiambo, indike chat. Koro kindiko, tineno ni muya mara mane obo dok piny. Kosechako dok piny, mano nyiso ni bugni hotogoro matero muya ka koro chako diyore, matini idwa chako bedo gatak. Koro seche kwa nyiso jatuo itiyo gi yath mondo ing'iyane. Peak flow ni winji ti kode gokinyi kapok itiyo gi yath, mondo omiwa true reading mar muya mantie obo. Yes. Daher mondo mwakaw yueyo, to kapok wakaw yueyo wantiere kod Hesbon e line, wawinja ni penjo ma Hesbon nitiere godo. Hesbon, halo, penje laktar. Ruth en Nakuru. Machiegni wawinji? Aneno daktari ka an gi shida marach mane. Ndalo ma piny ni tawinjo ka kora piny seche mang'eny, kendo awinjo ka yueyo bedo matek. Koro ere kaka daktari nyalo konya? Daktari noselero kata kamana panino bai, mori nyalo duoko Hesbon, daktari? Koro nya duoko Hesbon. Koro nowacho ni sama piny ng'icha to jo asma bedo ga attack, ka asma ko bedo control maber. Ka winjo story mar Hesbon, matin ni mare ok en stable asma, en asma mapok othiedh maber. Koro sama koyo ng'ich tiwinjo kichako thung' cha, titiyo gi inhaler mari cha, mano ncho miyo osiptal cha, kata mani neno laktar to miyi. Koro kisitiyo gi inhaler cha, to yawo kori. Mano mokwongo. Mar ariyo, iyudo ni sama koro koyo ng'icha, to wanyiso jo asma ni rwak gik maliet, mondo kik koyo cha donje kori. Koro irwako gik maliet. Kasi nyado ni samoro ng'ato en ja asma to osike koyo sana. Maybe samoro luore gi tich. Luore gi tich. Samoro iyudo ni en gi tich, tije kete koyo mang'eny sana. Koro ka tiji ketie koyo mang'eny sana, wanyiso ga jotuo ni rwak gima liet, rwak koti moro maliet kata sweta moro maliet, mondo geng' koyo cha kik donje kori. Mondo koro kosegeng' koyo cha kik donje kori, to koro iyudo ni koro kibed gi attack. Mogik en ni wanyiso ka intie kama koyo ng'iche ahinya, wanyiso gi ni girwak be mask.
mondo koyo cha ing'eni no wacho ni kiyweyo muya mang'ich ahinya be kelo ga attack. Koro kirwako mask cha to koro geng'o muya mang'ich cha koro ok donj direct. Koro kok odonj direct iyudo ni ka koro muya cha kodonjo to koro ok ibed ga attack kamano. En athung'a mar asma mane twak wa odiochieng' ma kawuono e chenro mar penj laktar kaka le Ramogi TV. Wakawuoyo mondo wayud weche manyien e yo machuok kae to ka waduogo to wabo yawo lainde mag simu wabong'eyo yore mopogore opogore ma bende nyikwa Ramogi Ajwang' onego bed ni ng'eyo po nono ni intiere kod jatuo mar asma. Seche ma kawuoyo no namba mar SMS en 236 000 or ote machuok kinyalo tudori kodwa mondo mi ang' wapenje laktar. Aya, tunaanza pale bila katikati. Rasmus anaanza, anamtafuta Bruno Fernandes Kipto. Bruno Fernandes anamtafuta Maino Kipto, kijana kutoka Marakwet. Maino anamtafuta kule, huyu ni Marcus Rashford Kibet anakwenda, Marcus Rashford Kibet anapiga kule, crossing ndani. Anajiita Rasmus Olam Kiptonoi. Ameweza kuiongoza ile timu 1-0. Dial *811*404# to get Manu as your skiza tune. Ere kaka bo wacho ni anasarito odiochieng' ni ahinya. Anasarito ahinya odiochieng' ma in gi Rajiv biro duogore. To ne Nyasaye otimo hono kawuono. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani this succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Curriculum design uchenj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Nyakora mga jo ng'wa twak mar rameny piny. Chik by Pile ng'ama dichuo nyaka bed kama jaode nitiere. Ang'o? To dongi jaode ni kae. Koro ini dwa dhi kanye? Wakati tulikuja tukapata kweli ni kama watu wamefunikiwa ndani, na kulikuwa na mama ambaye anatuzianga hata matunda hapo chini na watoto, tukasikia ya kwamba tena amefunikiwa hapo. Ji ariyo yangi ni owito ngimagi e ot moro moruombore piny e kar dak ma Shauri Moyo e bure Nairobi. There is need for the Kenya Hospital Association to have credible elections so that persons of integrity would be can then be voted into the ward. Jotend osiptal ma Nairobi Hospital ochwale doho ka itudo gi mibadhi e kinde ma okinde maggi oywak ni irocho ratichgi. There's no need for any more public participation there. It's just to do what is right, to restore the path of the water. Governor ma county ma Nairobi Johnson Sakaja oramo ni sirikal dhi tiyo gi okenge ma oridi mar geng'o midhiero mag oula ma osekelo masira ei Nairobi. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu ma en kidieny ma ayawe line ka itiere kod penjo mora go simu mondo mi ipenje laktar. Aito bende waseyawo line wa mar SMS ni wachako yawe chon SMS en 3-6-000. Daktari wathoroga bedo kod yore makare mar tiyo gi inhaler kod yore ma ok kare mar tiyo gi inhaler. Inyalo yudo ni ng'ato nitiere kod inhaler to nikech ok oti kod yo makare inhaler ni ok dhi konye. Moro nyalo pimo ni nyikwa Ramogi Ajwang' kako nego beni tiyo kod inhaler
e yo makare. Gigo monego bed ni timo seche mitiyo kod inhaler, gigo moko onego bed ni timo seche mitiyo kod inhaler. Erokamano. Koro mokwongo kitiyo gi inhaler, ka inhaler nigi corticosteroid mana wacho cha, yadhno mana wacho cha, to winjo bed ni kisetiyo gi inhaler tikudo pi mondo ogol yadh cha kano moke e dhogi, nikech nitie moko madonga e dhok, koro ikudo pi tigo ing'udho to pig cha koro luoko dhogi koro golo yedhe ka. Mar ariyo, kikawo inhaler kidwa tiyogo, mokwongo ishake kama wamake amaka kanyo, ibo nyiso ni kapo nono ni yadhno ok igol e dhogi, odhi timo ang'o e dhogi. Antiere kod Benson e line. Benson, halo, penj laktar. Hello. Benson? Yes. Konya uru gi duonde Benson mondo mwawinj Benson. Erokamano, idhi nade Ruth? Wadhi maber machiegni. Ruth awacho niya. Hello. Wawinji Benson, dhi nyime. En jatuo ma asthmatic. Jatuo ni yande en ga oyudo ga attack every now and then. Then bang'e noyudo koyudo gi heart enlargement. Koro from there, wach mar attack mar asthmatic nodhi rum. Ma nyalo bedo ni en ang'o matimore. Koro iyudo ni sama in gi asthma to samoro nowacho ni kin gi attack cha to koro muya bedo matin madonje e remo. Sama muya cha bedo matin madonje e remo, del ing'eni chalo kaka kompyuta, opimo gimoro amora. Koro kopimo to pimo ni muya tin, oxygen tin e del, to gima timore ga ni sensors dhi e wich, to wich obwongo, to obwongo tero gigo sensors ka e adundo. To kono adundo ni muya tin, go remo mang'eny mondo dhi e del. Koro kosiko bedo ga attack to adundo ni koro goyo remo mang'eny kabisa. To koro ka adundo ni tiyo mang'eny kabisa, to chako bedo makuot, ochako enlarge. Koro chako enlarge. Koro mano luongo ni copulmonale kata right sided heart failure. Koro kisebedo gi right side heart failure to koro iyudo ni koro kuot, koro kokuot to kata koro remo mano goyo cha koro kogo maber ahinya. Koro nikech okuot. Koro asthma nyalo miyo ng'ato bed gi tuo be mar adundo. Yes. To wacho ni attacks ka to koro dok chien. Yes. Koro iyudo ni sama in gi tuo mar adundo cha, ka koro remo tin, to koro onyalo bedo gi ranyisi machalo mar asthma. Koro winjo ka koro kori thung, koro winjo ka koro kiyueyo bedo matek. Koro ni sechego koro adundo be odonje, nikech ing'eni ka remo koro tin to adundo temo go remo to koro remo ok dhi maber, to koro ni koro ichako bedo ni igamo muya, ichako winjo ni bedo gi gimoro kaka machalo kaka attack, lakini ok en attack ni en asthma, to koro en attack ni koro adundo temo goyo remo to ok go maber, ok donj maber. Adwa ni mondo mi make maka kanyo nikech pod adwa ni wadoge penjo no. Antiere kod simu moro mok adwa nolalnwa. Halo, penj laktar. Hello. Machiegni. Koro. Atiro gi gino ni kano. Inyalo nuoyo? Nuo ane ni tiyo gi yath mane? Franol. Koro franol ne ndo kaka tiyogo. To abit mapiny to okobro dok chien. To koro ng'eny napenjo ga tuo ni biro ga ni to gino ga to moko en da dire mo ng'anyo be da ono be tuo makare. Koro kana no kuolo kana to golo na bero ke gusta ko bere. Koro i sometimes wa ben me di so ni ka to ni ka ma ko se do ko kare da sana. Koro aten ko ni fitness na ni lo do na be ka ni lo do presente de mane ba mostly au kanya le mo kana la ayapto la sana ni akademi. Daktari abo kawo simu machielo kato idwogi kanyakla. Halo, penj laktar. Olalna. Koro kanya dwoko jawinjo no moneno. Iyudo ni kobedo gi attack mang'eny to koro kogolo kego to kego wuok mopoto to chande ga wuok to matini ni okego go ng'eny e kore, nikech iyudo ni sama ibedo gi attack cha kata sama idhi bedo gi attack, gik matimore ga no okego bedo samoro bedo mang'eny. Nikech koro del temo, nikech okego en kaka kinga mar del mondo ogeng'o
ogengo particles ka kik donje e obo particles maricho mano wacho ka. Koro ni samoro ng'ato kobedo gatakni koro kego ka bedo mang'eny sana e kore. Kech del golo gi mang'eny kore. Kech del koro golo gi mang'eny. Koro jatuo aina no wamiye nitie yath mwamiye mwaluongo ni mucolytic. Tiji yadhni en ong'ado kego kama tindo. Koro golo gi bedo mayot. Koro bet mayot. Koro bet mayot matin koro inyalo gole. Koro mano bedo mopoto cha koro kete maliw matin. Koro inyalo gole. Kasto mar ariyo bwa puonji kaka iyweyo. Nitie kaka kiyweyo to koro konyi mar golo kego ka oko. Koro kego mano moke kori ka bedo mayot koro golo gi oko mayot. Kasto mar adek nitiere gima wamiyogi magi yweye mwaluongo ni PEP device. Koro PEP ni kwa mi tikudhe en gimi kudho. Koro kikudhe to vibrate. Ko vibrate nyaka iyobo. Koro ko vibrate nyaka iyo to koro kego mano moko ka wuok koro bedo mayot wuok to koro ifuolo tigolo gi oko. Kamano. Antere kod penjo machielo. Hello penj laktar. Machiegni penj laktar. Machiegni? Ano mara ni kuchielo to kora to kuchielo jamani. Jamani to kuchuka kangwan kato kora rinda. Kayuwe mabe. Kora nyaka wo ko ba bi dami ngai ka kido. Bisene to bise dhi hospital bise neno laktar wacho ni pok odhir laktar to onyalo bedo gi chandruok mage tinyalo wacho ne nang'o daktari? Onyalo bedo gi chandruok be mar adundo. Inyado ni adundo ka in gi shida mar adundo to kidhi nindo to yweyo chako winjo kigamo yweyo koro yweyo bedo matek ka gimi thung to kichungi bedo to kendo koro ibera mano mokwongo. Mar ariyo inyado ni kech wacho ni gutieno inyado ni koyo nikech inyado ni en gi asthma to pok opime koro koyo cha ka koyo donje kore to koro winjo ka koro kendo koro chako thung koro winjo koko ga muya maber. Mane gik ariyo manyalo chande. Koro anyalo mana nyise ni odhi hospital opime mondo ng'e ni shida mare en mar asthma kose en mar adundo. Kamano. Kwa dok chien binyalo paro penjo machien cha? Kanyalo dok chien jawinjo ano penjo ni en otiyo mana gi Franol ma koko tiyogo to okonyal dak maber kendo mane motiyogo pile. Lakini gima nyalo nyise ni owinjo dhi opime maber mondo ng'e ni asthma ne ni en mane to osegik kanye nikech gin gi kiwango kaka wapimo gi to osegik kanye to imiye yath maber manyalo tiyogo nikech ok owinjo bed ni kata ka in gi asthma tiko mana gi yath seche te mano be ok ber e del nikech yadhno be kobedo mang'eny e del to be koro kokonyi. Iyudo ni hotogoro matero muyagi gin gi cells makawo yath ka. Kisiki tiyo gi yath pile seche te koro kara cells ka koro weyo koro waluongo ni ok gin sensitive ne yath ging'iyogo koro giwacho ni okay ma koro yadhni koro ok gikawe koro kendo iyudo ka koro yath cha koro ok konyi. Antiere kod simu machielo. Hello penj laktar. Machiegni? Machiegni? Io chiamo come la Egitto, ma che siamo? Io non so ma c'ho ma che devo andare un capo ma che come non mai è presto ma ora da per la casa ma vai da per il mondo si vuole stare ormai che io la mangianza adesso. Tantiere kod kwayo nyakwara Mugia Jwang ka igo simu tidwoko duond TV ni chien matin mondo mi wan bende miwa tich mayot wawinji mondo kata ka daktari duoko to duoko gimo winjo malero. Kang'eyo kiwinje daktari? Awinje matin. Awinje matin lakini mare no en allergy. Nikech wacho nitie ka chiemo chamo to bedo gi allergy. Koro mare no allergy. Koro chiemo ge mowinjo weyo. Koweyo chiemo go en sawa. En onge yath mowinjo piye.
chiemo ge moweyo oweya kata mich ne machal nade to rang no we yena mondo madog chieni wang'eyo kacha kako nego beni ng'ato tiyo kod inhaler e yo makare mondo mi inhaler ni okonye kane pok wachako kaw simbe go ni wacho ni sasa ma ng'ato osetiyo kod inhaler ber kokudo pi to ng'ulo oko nikech yedhe ka thoro dong' e dhoka kanye mani wantiere ka ponono ni yedhe gi odong' e dhoka odhi kelo chandruok mage ne jatuo ni kuom ndalo mathoth mutiyo kod yadhni kaeto ne wang'iyo yore mamoko bende mag tiyo kod inhaler e yo makare. Yes. Koro gimomiyo wanyiso jotuo ni ka osetiyo gi inhaler to kudo pi mondo gol yedhe ka kodong' e dhok to kelo gimoro maluongo ni oral thrush. Koro iyudo ka lewi kata kigolo to lewi pudno idhogi pudno. Koro kodwa ni jatuo idhogi pudno nikech yath dong' e dhok. Koro wanyiso jatuo ni kisetiyo gi inhaler cha tikudo pi ting'udho mondo gol yedhe ka kik miyi gima waluongo ni oral thrush. Yes. Mano miyo kudo pi kasto. Koro ka jatuo tiyo gi inhaler to ne wawacho ni mokwongo kapok iketo inhaler ishake mokwongo mondo yedhe ka oriwre maber e inhaler ka kisetieko tiyaw ma tidiye mokwongo idiye kong'iyo oko kik idiye kong'iyo wang'i kata kong'iyo umi idiye oko koro idiye mokwongo tiwinjo kogolo muya kosegolo muya no to koro ikete ka jatuo mantie dala wanyiso ga jotuo ni kik iti gi inhaler kionge gima waluongo ni spacer. Gima wacho kamano ni wawacho ni kitiyo gi inhaler cha moko dong' e dhok. Sama itiyo gi inhaler ni direct mok itiyo gi spacer, yath mang'eny mok e dhogi ka. To yadhni wadwa ni odonji obo mondo yaw leche mag obo ka koro bed maduong' maber mondo yamo kadhi. Koro sama odong' e dhogi cha to kokonyi. Madeni koro iyudo ni ka koro itiyo kode mang'eny ahinya. Koro kokonyi. Koro wadwa ni ng'ato bed gi spacer. Koro kani waluongo ni prime, kise prime ise diye minjo kotiyo maber tisoe ka to yieni idiye ka. Koro luwore kaka itiyo kode nikech samoro wamiyo ng'ato yath to wakono ni mari ni en puff achiel kende. Igo puff achiel kende tiyweyo. Jomoko kaluwore gi kaka asthma gin stage mar asthma wanyiso gi ni gitiyo gi puff ariyo. Koro go puff ariyo tede ni diye diriyo idiye diriyo. Koro idiyo mokwongo iyweyo, idiyo mar ariyo iyweyo. Mano kok itieko tiyo kode. Koro kisediye koro mo yieni idiyo kisediye tikete umi tiyweyo didek. Iyweyo mokwongo mar ariyo mar adek mayom. Kikikasri gi yweyo, kikasri gi yweyo to yath cha ok donj ahinya. Ok odonj e yobo iye. To yadhni wadwa ni odonj e yobo iye. Seche mitimo kamano miyweyo kamano no, ma ni e umi, koro iketo kama tiyweyo kamano. Ka jatuo matiyo gi inhaler to ok onya yudo spacer machalo gi ma. Onyalo improvise. Inyalose nyadala. Koro inya bedo gi mari moro ma nyadala mitiyogo. En pod ochalre naloso mara moro mar nyadala ka aritorago pod ochalre kaka no wawacho cha i-prime kise prime seche go iseyaw ma i-prime kise nise shake i-prime kise prime tikete ka koro ikete dhoge matin koro ing'eni wan gi dhok ariyo maduong' ikaw chupi ng'ado koro wan gi dhoge maduong' gi dhoge matin koro maduong' ni ema donjo e umi matin ni mikete yath koro iketo yath ka tigoyo tiyweyo didek kaka no wawacho cha. Konyisi ni tiyo gi puff ariyo to matin igo achiel iyweyo didek tichak igo mar ariyo iyweyo didek. Oyieni ni inyalo go achiel tiyweyo didek tikaw break matin mar dakika moko matin tichak igo mar ariyo tiyweyo didek. Oyieni tiyo kamano. Yes. Ponono ni ng'ato no yudo chenro ni nus kata ng'ato no winjo chenro ni kaka ne wachake to wiyo wil gi gik mang'eny ma wache chenro ni ang'o ma ok diher mondo mi wi ng'ato wil godo kotenore kod tuo mar athung'a mar asthma. Mokwongo kik ng'ato wil gi gik makelo attack mar asthma. Mano gima mokwongo. Jatuo winjo ng'e ni an kadhi e iro tabedo ga attack. An kachiew gokinyi tawuoka kok arwako gik mapek abedo ga attack. Ng'ato owinjo bed nong'eyo mondo ng'e gima kelo attack mondo kik otim gik makelo ni attack go. Mar ariyo en yath. Jatuo winjo ti gi yath maber. Kasto yath bedo ni samoro jomoko wacho ni gin ashamed ok gidwa tiyo gi yath maber.
Koro wakono ni yath tigo atiya kik ibed ni luoro ni kidhi kama ji ng'eny to koro iluori ibandori gi yath ipando yath apana yadhi ni konyi itiyo kode mondo konyi maber kaso mar adek ibedo gi spesa gi itiyogo kaso mogik inyalo tiyo pulmonary rehabilitation cha mane wawacho cha ng'ato dwa tudore kodi daktari nyalo yudi kanye kod namba mar simu koro an Parklands ka Park Medical Center room 206 Park Medical Center opposite Aga Khan namba mar simu en 0798 154 464 kigoche tibro yuda inyalo nonwa namba mar simu en 0798 154 464 erokamano nya daktari amor kenda duoko erokamano mathoth kuom biro e chenro mar penj laktar odiochieng' ma kawuono erokamano ahinya Ruth ne daktari marwa waduoko ne erokamano mathoth ochiwo puonj maler okang' kokang' ondamo kondamo en ang'o manyalo mi bed kod atak bende intiere kod yath to bende itiyo kod yath e yo makare piny ng'ich ahinya kik iwe nyathi dhi tugo oko kapo nono ni en asthmatic kapo nono ni piny liet ahinya kik iwe otug ahinya nikech gini nyalo trigger attack to nwayudo kacha ni kapo nono ni attack obedo trigger to nyalo kelo chandruok mang'eny mokalo kuom nyathi ne jogo mochung' ne chenro ni mokete obedo kare jogo mochung' ne duol taya ler mar studio aduoko nwero kamano mathoth ne director na Bob kachiel kod producer na Perpetua eroro kamano mang'eny kik iwili chenro ni kachiel kod mamoko bende nyalo yudo kokalo view sasa nyaka kendo odiochieng' machielo iluonga ni Ruth Otieno ka wawacho ni ngima en mwandu oriti masane